Romar Komesa mar twak ewi weche mag ohala mokelo kanyakla pinje 21 mantie Afrika ochakore ayanga kawuono e boma Nairobi. Twak ma kawuono ne geto jiwo kendo yaro ohand maua kaka achiel kuom ohelni madongo ma Kenya timo gi pinje mag Ingereza. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe ojiwo achiel matimo ohala kod dongruok e kind pinje 21 mantie riwruok mar Komesa. Romo ma ochakore ayanga kawuono mokelo kanyakla pinje 21 mantie Afrika. Romo mar Komesa mageto twak ewi yore timo ohala e kind pinjego. E odiechieng'ni mokwongo, twak mane obedo ne en marango yore bero ohand maua, olembe kod alode ma piny Kenya timo gi riwruog pinje Ingereza EU ma osebedo gi midhiero e kinde mokadho. Owing to recent challenges with stricter European market entry requirement, the government is strengthening compliance systems as well as seeking out new markets in other areas of the world. Kenya omedo chiwo singo mar yaro ohand maua, olembe kod alode ma itere pinje maoko kendo tiyo kanyakla gi pinje 21 mag Komesa e loso chike mabiro tawo chenro mag ohala e kind pinjego. You have seen the growth in avocado, growing very quickly. And we have no doubt that avocado is going to be one of the key, export crops in the future. So with that kind of ecosystem that we have, it simply tells you that we have huge opportunities. All we need to do is partner properly with the regions, the rest of the world, the European Union, and then we expand growth. But also of importance is the issue of value adding our products, because we, as much as possible, want to add value to each and every agricultural product that we are producing. If we add value, we create jobs. Jatend migawo mar pur Mutahi Kagwe opoyo okang' ma Komesa osebedo kakao mar jiwo chenro mag ohala e kind pinje 21 mantie Afrika ka koro medo kwayo nywako lwedo e neno ni chenro mag tiegruok e wi yore makare mag timo ohala ojiwore. Romono biro dhi mbele kar bagro ma KICC nyaka tich ang'wen jumani.